assets in the county government. Kaingo juma makende mar kit oganda mopogore tend kaunti ma Siaya osingo marito bungu mar God Ramogi mar medo kwand welo malimo Siaya. Jafwambo marwa Steve Biko ne olimo God Ramogi kendo nyisowa chal mar bunguno makonyo kod gigo ma ywayo wang'. Bang' ng'wech moheo kilomita 40 kowuok e boma ma Siaya, wachopo bungu ma God Ramogi e kar chung' od bura ma Bondo. Kichopo kae, piny nyalo tari. E kinde ma piny tek tweta, oganda jokristo limo godni mar tayo chenro mar tweyo. Kuom mano, kite maditogi opodhi ne chenro mar lamo kamisuma bende liel kae. Mana kaka jogi timo, welo molimo kitego goyo chonggi piny kendo kwayo bongo nyakalaga mondo wenegi richogi, kendo kitieko to ibolo sadaka e iye kanyo kaka yo mar wilo gweth gi jachuech polo gi piny. Kae waradu gi Samson Oindo, jaduong' ma hike ao 80. Kalure kod Samson, jogi mag God Ramogi tweyo miaha e pacho, gino momiyo thoth rowere mokelo welo pacho ohero limo godni. Ramogi ka kanokel nyako ikawe gi mon wetene titere ikete piny to miel, kose miel tikawo gik moko igawe to miel to go sigalagala ai gole kanye duoge kumo kende ai keti thene kendo jitimo celebration yango chiayo kata diel gi jichamo jimor mana chiel kuom God Ramogi. E chuny go tir nitiere bungu mita e chenro mag tweyo, kendo mondo idonj kae nyaka ilony wuoche tiendi mana ka Musa wadgi Harun. Tie jodinde te kaka lejoni nomia Roho Sabato gibire got ka ginindo kata 1 week achiel kamoko kao 3 days 4 days kagilemo kendo gikwayo chando kuma gin go kagisekwa chando kwanga kagidok miegi to giyudo desrok mano God Ramogi ka. Bungu ni thothne ong'ere gi kitle kod winy modak kae. Kata kamano, josiasa makaluo to nene kaka dag juogi mar telo ne oganda, gino momiyo gisiko gi lime motelo ne yiero mondo jaduong' Ramogi orang gi kod wang' mang'won. Gweth mar Ramogi kaka kwargi maduong'. Koro gilemo kaka kwayo gweth kechin kwaru nyalo gwedhi kendo mi teko. Koro kagia kagen kod teko nikech gilemo e Luanda ma God Ramogi. Ka ihingo juma makende mar kit oganda mopogore, tend kaunti ma Siaya osingo mar rito bunguni mar medo kwand welo malimo Siaya. Kaka higa mwadhieni wadhi chielo ka maber kabisa. To kendo higa mwadhieni bende wan gi chenro mar loso plande duto mag gero ka e yo maduong' mopogore kaka usebedo kuneneni. Ma wadhi make sure ni all the designs and plans mag loso kae olosi yo maber ma koro kata kwadhi dona moro nwadwaro $200,000 to wan gi grounded plan maber manyalo nyiso ng'ato gima wadwati madotim. Koro mago duto gin chenro ma wan go higa mar ikomenda ma higa ni. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.